Woje ni tuodi tanyi loe pakruok hii. Sani apakore nyaka gi Kiswahili. In koda gadieri. An kodi gadieri. Chaki. Ne. An Jared Wood jen puthi nindo ke chodengo ni etol. Nyathi gi rechu ndofu zunguka matanga zunguka ndofu. Iluonga ni Wood Atieno wad gotieno. Ni mtumia juani sharti ya iname. Ya jasilita owad gi Nyasaye. Bwana kawacho ni Kiswahili achiel mapando. Itieko. Apakri. Luonga wanano ndilimisumbanya Nyasaye engineer Ramanus Wood Adhi. Sirafuko nenda taro iyo penjoni mari ngokoso tega wokano woda wasiboda. Jomohera sana luonga ni wuon kado. Ano wadgi mang'ang'a te kudagole. Nyathi okwodhe e min tago min gi leny. Rayuomo to e ndara. Nyithindo laro gire ni marapa. An wuoda wasiboda. Malah pakruok sayang. Ne. Kidwaro achiel kuom families monego rekodi gi joneko to family u mano wich rach.